kata e boma ma Kisumu kanyo bende ne ochokgi ponono gimoro kaka public participation kapo gik ma kamagi otim mag bero boma ma Kisumu koro iketo CBD1 gi CBD2 mondo mi orang gik mopogore opogore kaka chenro mag boma rengo. Nyaka ne gavana Nyong'o donje telo 2017 wasetimo waseloso gi ohala group ka group, wasechoko gi nyaka Mama Grace. Ohala osebedo ka ywak ni kuonde ma giusi ok ber. History mar Uhuru Business Market ne en ka ohala no ywak mwatero memorandum through handshake ni jakom motero ni Uhuru Kenyatta. Mama kat no kawo karibu pesa mang'eny mondo ger nikech ne ni ywak mar ohala. Mana kaka nono wacho, ok inyal golo ng'ato town itero Mamboleo, nitero ne Uhuru kata itero Kisian, nikelo mabor. Uhuru Business Market en central, king'iyo bathe kanyo nitie traders, nitie Juakali, king'ama manyata kuongo chopo Uhuru Business Market kata kapok ochopo town. To kata town onge chiro moro kowe Jubilee ma koro sani opong' ma kata kuma ji mtokni chung'e onge. Uhuru Business Market nigi parking, en gi space, inyalo donjo gi mtoki miluor midhi tung' gi tung', inyalo donjo gi lori miket goods, en gi gates karibu 6. Koro aneno ni ohala no oseywak moromo. Mano